Rwen mar mbaka oromo dakika ena pagachiel tok sadek mar okinyi gisani arakini machiegni chenro mar mbaka oromo machiegni mar mondo mwago mbaka odiochieng' mar chieng' tich abich juma ka juma wajabedo gi rowere mopogore opogore gi thor weche mopogore omiyo kinywa kawuono adar mar mondo mwago mbaka kaluwore kod ng'anyo mago mag jopuonje mag mbalariany mabedo odiochieng' makawuono donjo odiochienge mar adek. Ng'anyo makamagi nyakorom Gajwang'a othiro jopuonjre e yo machal nade. Okiny makawuono adaro bilo mbaka gi rowere mabende nitiere mbalariany mopogore opogore gibiro bedo ka ginyiso mbalariany magintiere kos magitimo e kind mamoko. Bende par ni jopuonjre e mbalariany mopogore opogore bende obuono mano mar dhi e ng'anyo kaluwore kod ng'anyo mabende lecturers osebedo ka bago. Omiyo pod neno ni in japuonjre intiere mbalariany mane ioronwa ote lai mago te machok 2-6-000 mbui mago oganda yudo achiel kachiel mar mondo mi inyiswa kaka ng'anyo makamagi osebedo ka thiro sombi ahinya e kinde mabende wantiere tam mano mar adek. Koka mano we arwak welo mabende antiere godo. Aparo na biro bedo kachako kod abada makor ka chwich. Odiochieng' makawuono nitiere gi nyiluo 2 gi yawuot luo 2. Aparo ni Miriam in machak kodi kinyisa nyakorom Gajwang'a nyingi hien ng'a isomo mbalariany mane tinya kure ng'eni joluo kitwa gi tembewa nyaka ng'ewa gi kumwae donge machiegni. Erokamano, an gi nyinga iluonga ni Miriam Achieng', asomo KCA University, atimo education, ane kamara 4. Dala aya Suba South, anya Gwasi, Homa Bay County. Erokamano ina kendo machiegni nitiere hiki mara 4 ibiro bedo kitieko higa ni donge? Higa manyien. Erokamano ahinya. Kopogore gi Miriam nyakorom Gajwang'a bende nitiere gi Billy machiegni. Erokamano mana ka kuinjono. An nyinga Bill Clinton Oloch. An e hika mar 4 e Masinde Muliro University mantie Western. To kuno asomo weche mag accounting. Asomo weche mag accounting nie school mar ohala kod kungo kitiyo gi lony manyasani. Ja Kisumo mane kuma no nyola. Kisumo ng'eni duong' karateng'. Aja Kisumo kamoro ni Kano. Kano. Kano kanyo kibiro Kobura. Kobura ward Nyando constituency. Erokamano ahinya. In bende tieko skul higa mabiro? Atieko skul higa mabiro. Erokamano ahinya kendo machiegni twak. Kopogore gi Billy nyakorom Gajwang'a bende nitiere ka gi Yvonne machiegni. Erokamano. An gi nyinga en Yvonne Kinyogola. Asomo e mbalariany mar Multimedia University. Atimo course mar journalism. An e hika mar 2. An nyawatema modak e Migori County. Erokamano ahinya kendo machiegni dar bedo jafwambo. Iwacho ni ka ikari koro. Kopogore gi Yvonne wantiere gi Erikson machiegni. Erokamano e nyinga an Erikson Onyango Pwapo. Asomo University of Nairobi. Atimo information science. Antie higa mar 3. Award Siaya County. Kamoro ni Game Constituency. West Game Ward ajang'ia. Erokamano ahinya kendo machiegni ahinya e twak marwa. Nyakorom Gajwang'a magi welo ma wantiere godo kata kamano kaluwore kod ng'anyo mago mag jopuonje mag mbalariany mabende donjo odiochienge mar adek odiochieng' makawuono wang'e kaka chal mar wachno bedo odiochieng' manyoro report makende mabende jafwambo marwa Simfros Okinda nolosonwa e kwadonje twak. Ma emane chal thoth mbalariany ma pacho ka okinyi makawuono. Jopuonjre manochopo skunde gi geno mar dhi nyime kod puonj kaka pile ne piny otaro kaluwore ni jopuonj kaachiel koda jotich mamoko ne ni kod pachgi moro. Jopuonj kaachiel kod jotije mbalariany e bwo riwruoge mopogore kamoting'o WASU, KUSU, KUDHEIA nomanore kod obok mondiki e ote mopogore, vuvuzela kaachiel kod firimbi. Kagiwero wende mag bedo kanyakla gima nochungo chenro mag mbalariany 42 mag sirikal e pachoka. Jotije gi ywak ne sirikal pok ochopo kare winjruoge 3 madito mag medo gi osara chakre higa mar 2013. Gima koro omiyo gopegi ma sirikal ni godo ochopo bilion 10. Pay all the 2017-2021 arrears with immediacy. Pay the 2.75 billion as was agreed, signed and registered mara moja. Wan gi CBA 2 moro sekao nyaka higni 8 nyaka samo wuoye saneni kapok gitieko chulo. Machielo kanyo gichako maber gichako ng'ado tolno gi kanyo. Koro miyo wawacho ni nyaka pesa donje ofuke wa
eka wadok e tich. Gikwedo ni ok gibidok e sikul nyaka chieng' sirikal chop kare dwaro margi ka giwacho ni gope ok nyal miyo gidhi nyime kod tijgi e yo makare. Dons will not take those 2% you are proposing. Dons will not take the staggered implementation or harmonization of allowances. Okwa birito nikech machielo cha ne giwacho ni rituru pod warito. Mabe rituru pod warito. Agreement magine magi sign kendgi. Ministry interministerial ministries adek. Kae tok gi hona. Barupo gaba to koro gibro hona nango. Magi timore e kinde ma jopuonjre bende koro ywak ni ng'anyo makama dhi kethonegi sa kalore ne moko kuomgi nyaka sani pok arako yudo duoko mar penj mane gitimo tam mokalo. Gini miwa luoro mang'eny nikech mokwongo iro ka nyithindo mang'eny sani jonyuol ochulo negi fee mondo gibed e skul. To ka nyathi oya dala to kogi ka yudo ka lecturers koro ng'anyo dango bed gima rach sana makata ne janyuol. Koro wakwayo government ni mondo gichulnwa jogi kapok oromo Friday. And be ka ber wamiyo gi 24 hours. No to koro wadhi join gi mondo wapush gini. Wane kama wanyalo gike kodgi. Chakruok mar ng'anyo mag jopuonje mag kuonde tiegruok mamalo e pacho ka koro nyiso ni chenro mag somo bende koro ochung'. Gima bende koro medo keto ngima mar jopuonje kama tek. Kaluwore ni chenro makamagi yande osebedo koda ng'ikruok kata sani pod nitie gi ng'ikruok mamoko kotenore koda lewo mar omenda ma sirikal chwalo ne chenro mag somo. Simfros Okinda, Ramogi TV, e mbalariany ma Nairobi. Nyakorongo jong mano chal mar ng'anyo kaka notimore odiochieng' manyoro kawuono en odiochienge mar adek ka ng'anyo dhi nyime manyiso ni somo bende koro nitiere koda ng'ikruok makoni kod kocha e mbalariany mopogore opogore. Ayudo kuom jopuonjre ma bende antiere godo okinyi ma kawuono mar mondo obi onyiso kaka chal ma kamano osebedo ka thirogi. Achaka ne kanyo gi Eriksen ma bende en japuonjre e mbalariany mar UoN. Eriksen, ng'anyo ma kama osebedo nade koso unu puonjo? Chakre Wednesday classes osebedo maonge keche government otamre honor the agreement mna gi make the lecturers. Koro iyudo ka so far there is no classes madhi mbele. Koro iyudo ka students are just ignorance gima de gitimo onge. Iyudo ka moko timna edometry, some are even opting mondo koro gidhi dala. Tiyudo koro en gima rach ahinya nikech iyudo koro eka yande waduogo ni first semester. Koro iyudo ka parents bende ochulo fee. Koro en gima rach kiyudo ka parent otiyo matek bochulo fee kata ouso dhere moro kore kochulo fee to ka nyathi bet e skul wiga ariyo to winjo ni kendo lecturers of the strike. Koro an gima dakwayo mondo sirikal otem mapiyo piyo kanyalre kata by next week mondo classes resume kaka kawaida. Masano baya hulonda piny nikech mbalariany ma Nairobi dono no kuntiere mane chuny boma. Makoro nena sani koro ponga town. Jibaba town koro yudo ka moko bende nyadonje e timbe moko rie kare nikech koro en idol onyaka donje tim moko becho sana nyithindo manyiri alafu kata yudo ka first year yudo ka koro en wende town okia kata no dhi kure koro obedo confused koro gima kamano nyamiyo odonje e gik moko dhi kare. Nyenye ka jogo ikoma bende nitiere hike gi mokwongo nikech ka gitieko karibu dwe achiel mani sikul tero ka ni lecturers bende koro sani goma. Keni Yvonne chal mar multimedia to chal nade? Multimedia ben mana kamano jopuonje ogomo kaka chieng' tich adek wadhi e class ne wan gi class wadhi adek wadonjo e class kasto lecturers obiro ng'eni lecturers mamoko biro gologi e class gologi ka gipuonjo koro gino neno marach sana kasto yudo ka students moko mana kaka wache moko nindo moko wacho ni gidhi e sherehe gidhi e club miyo gidonje timbe moko moko ber. Manyaka sani koro akeni koyo mari debed nango ne piny owacho mapacho ka hinya nyaka luore koda ng'anyo mago mag lecturers. Dongo paro ka samoro kwayo mari monde. Kwayo mara government onigo owinjre gi jopuonje giwuo kodgi mondo gichul pesa e saa mondo wambe wayud kaka wanyalo somo nikech mana en mana kaka ketho saa kuomwa gi jonyuol. Erokamano ahinya. To Miriam, un korka koru KCA chal nade? KCA wantiere maber. It's a private institution. Koro kaluwore ni awach ni seche moko dwa gomb ni wanyalo wuok wadhi kata e skunde mamoko
kaka natimo education. Anyalo gombo kata seche moko adhi ane kaka jo KU timo gimoro. Sani ng'eno kanyal dhi kanyo nikech koro gionge jopuonje. Onge kaka wanyalo dhi kacha to wariw paro kaka nyithindo mondo ane ni kama e kaka wanyalo timo gini. Ko otelwa gi jopuonje gigo. Koro gino sana oinyo gi kata wano inyo wa kaka wanjo private institution. Nikech samoro gini roma bende jikwara mgajwanga kia samoro kaka jogo kwa bende some skunde mag jigi wegi hudhi sumo paro gi skunde mago mag piny owacho kose sumo pogore koso nade sumo paro makoro sani osethiro kabisa to dong hudhi nyime gi somo to wadhi godo nyime yes lakini koro ineno anyalo wacho ni anyalo dhi gombo neno gima timore e skul machielo. To Billy, ini somo Masinde Muliro. Samoro Masinde Muliro, unchire gi bad Masinde Muliro bore Nairobi ka? Waonge gi bad Masinde Muliro bore kae. Ini Kakamega? An Kakamega tabiro ku. Nikech somo onge. Emokela Nairobi. Odiochienge ariyo nisibu Kakamega iseduogo bore Nairobi. To kama unuka wan koro osechule gi winjruok mar CBO sechopo ichak idok. Achak adoka. To gima ang'eyo oseinyo gini oseinyo. Oseinyo nikech noinyowa gini academic year mokalo. Notimore ma opush gik moko mbele ma ochor penjwa. Koro lecturers bende nigi pressure mar tieko syllabus. Koro ineno ni gima onego bed ni ipuonji for dweche moko ariyo. Ochune wi gi dwe achiel mondo donja gi thuon. Koro gino oseinyowa kabisa. Kakamega ng'anyo osetimore. Mana kaka owadwa nowacho. Wan lecturers nobiro mogolo lecturer ma ni puonjowa sechego. Ne en gini aibu maduong' kabisa. Ka koro ng'ama professor igolo e class obiyo gone koke e mbele lecture hall mondo owuogi ojoin jowetege gidhi e ng'anyo. To mae gima sirikal nyalo timo. Sirikal nyalo ona gigi nikech sirikal ni kwang'ie to adieri makende ni ati koka pando wangi adieri makende ni okoseketo somo at ne ok gimiyo somo luor monego miye kok threat ma wa threat go kata help wa weche betega to mano kada wuoyo nikech mano no ken ma kawuono kata help no weche betega koro wan gima wakwayo ma kata jo Masinde na wuoyogo ginena kata sani na nyiso gi ni gitini koko bet ni kok gitimo gi hona promise gino to chalo ni wambi wadhi donjore e gini nikech wan ma gini inyowa nikech anno ka thoth jopuonjre okata mna jo in kana mna kaka iwuok Masinde Muliro neno koro ni wang jowi gino maranya koro mgajwang isebedo kendo jopuonjre mopogore ma bende koro wacho ni chakre juma mobiro kapo neno ni piny owacho bibedo ni chulo lecturers mag jopuonje mag mbalariany udwaro riworu kod gi ng'anyo unto riworu kod gi ng'anyo nango adieri man duke ni kata memo dhi wuok kawuono e skudwa memo ma student leaders jotelo dhi golo margi ma kawuono idhi gole ni ati koko min jogo pesa ok gidwar 2.5 billion gidwaro up to 8 point something billion koko or pesa no ka pesa no ko reflect account gi to wambi wadhi donjo to wan marwa opogore gi mar lecturers mamuol wan marwa bet pogore un koro donjo akene en paro mabende samoro jo yuenjo MMU nikech KCT to koro wi nikech un to koro un mbalariany mar giwegi be paro ma jopuonjre ma skundu bende nitiere godo yuo en gi MMU achako di Eriksen gisani mane paro mantie and even warito mna memono mdugo makonya wuok to by Monday ma to koro wacho ni mar Masinde Muliro jo yuo en mar yuo en bentie the president will talk about it I think in the course of the day. Our president will talk about it, the University of Nairobi president. By Monday, when you walk in there, to want to kwa moke to nyaka serikali winjwa nikech ging'eyo gima timo town ka. Nikichuntiere chuny boma. Koro as long as you are kose moke to koro jomodongo luwa. Wane mokwase telo to jomodongo bolo alwa te. Koro mar mondo mi wang'e uwuok ng'anyo kaluwore gi ng'anyo ma lecturers timo. Koro mbelu ng'anyo ne piny owacho.
koro wang'anyo mondo watimiza mondo pressure being lecturers pressure gimro bedo wa add more pressure mondo gi release pesa mondo wadoke class as soon as possible nikech ingen government ong'iyo mondo obed pushed mak kwaling kama wanyata tiyo another 1 month kendo koro as early as next week wanyacha koringo kod gendara matin lakini je MMU kun bedo pango dhi ng'ani kosa pok winjo maru lakini jotindu wachango do winjore hiki mar adek kosa pok winjo malengleng pok winjo malengleng kata kamano mane chal mar wach mantie to kata mna e kinde ma magi duto te timore ne jo kanyam notel nikech Miriam kanyakla kod Billy wang'eni untiere hiku mano mar 4 to kuntiere hiku mar 4 wacho ni ng'anyo mag lecturers nikech moko eno kang mokwongo moneno ka lecturers ng'anyo jopuonjre wacho ni gisebedo ka gichoro nyime courses mage kane bedni ni sidhi kondo kata graduate higane graduate kana higa mokalo deko mar graduation lakini Miriam det na nkotende kod okang makamano. Okay, gima nyalo wacho e wachno en ni wakwaya gi muolo government koyie ongi kaka chulo lecturers nikech duoko nyathi chien e somo kaka sani ana ika mar 4 kiduoka chien gi higa moro ng'ina dwacho ni mano ketho sa kata janyuol koro dwacho ni asetiyo gi pesa mang'eny aketho pesa na nono kata na kawo pesa nono atim godo gima chalo kama koro miyo chuny nyathi school tho kata chuny janyuol be tho kuma entiere nikech otiyo matek mondo ne ni nyathine chau gik school to koro gima chalo kama timore oken gimoro maber kabisa. Lakini en paro mane madimede chwalo Billy kotendre kod sidho kondo graduation ka koro deko samoro en ga koso max ineno samoro bende penjero kotime yo makare ng'anyo mag lecturers bende ntiere kanyo. Kiweyo kata na graduation kata na gine kaka wan jo ikwa mar 4 manyiso ni higa manokalo kata academic year manokalo ne wadhi gimoro miluongo ni industrial attachment akia kaka nyaluonge gido no adhi tiegruok koro tiegruok ni nitie ga report moro mindiko an reporter pok atero ne lecturer to ka report pok itero ne lecturer manyiso ni ionge marks mar report no mar unit mitimo to mano nyalo hinyo delay graduation mara kapo ni ng'anyo ni ne odhi mang'eny kokidhi manyori gi mane makori luongo ni missing marks ma ionge marks no to kienge goni ne nechi ionge goni kech ne lecturers ong'anyo koro nokoyudo thuolo lecturer mano supervise kuma nitie okoyudo gine mari on time koro ko upload marks ni kuna koro gino dhi thiro wa sana odhi thiro wa ma samoro imanyo marks ni to okiyud marks ni no koro nyiso ni ka gine kaka wan samoro UN gini ni gi graduation ariyo wan gi graduation achiel mako ki graduate December tirito another year December okinya fix in between gino nyalo hinyowa kabisa alafu nyaminwa ni nitie e school mar jigiwegi competition gine moro ma competition in job market cha dibet no pogore nikech eno yudo environment maber monyalo somi ma kata practicals go gitimo mang'eny makora wuoyo jok matimo gik madhi gi science practical gidhi timo gimoro amora gidhi timo to wan samoro koro sa mar practical nok dhi bet nikech lecturers o ng'anya landa koro udhi bet nu samoro utimo mana theory ting'eni ka udhi manyo tich to chieng' moro koro kimanyo tich to iyudo ni en gi more skills moloyi koro gino be hinyowa ok kata na graduation kende to kata na life after graduation nikech bang' ka ise graduate kose sidhi kondo nek beni manyo tije to kimanyo tije to ni job market bende onywando ji duto bende nitiere school mar piny owacho kata mago mag ji giwegi to bende motelo e kinde ma bende ni loso bende kotendre koda kaka sani ji bang' wuoth in gi Eriksen Ivona nuloso kaka sani kore nena bayo ma nyithindo baya langa to kinde mabende nyithindo na baya langa kachako kodi kata mana Ivona bende paro ni me kinde ma samoro group works nikech ng'eni kaka school ka untiere unit kacha nek benu bedo piny to somo paro uda kaka nyalo bedo
instead of baya koro ni koro nitiere gi freedom. Ingeni sani like units ingeni wachako units moko pok no puonjwa wigni mano ni wachako puonjwa koro onge group work nikech pok chok puonjo Erikson madimede wi mana mane inoka gisani kaka nyamino wacho no ma ido ka koro ekaende what resume classes kata introduction mag units moko ido ta kwasa dimna wasa attend mna only 2 to 3 classes kwa hiyo ka work munya go through to donge nikech kore kwa chako new units kore gumiyo to ng'anyo mag lecturers ne keni bende en ginero mabende orwako en ginero mabende osiro nikech lecturers ka ging'anyo giywak kaluwore kod ogirimiti iwacho ni CBA agreement mabende giwacho ni piny owacho pok osewinjo ywak gi kaluwore kod dwaro mag chudo bende en ginero mabende siro ng'anyo mabende osebedo ka dhi nyime chako di Erikson nikech napok awinjo pachu kapo nono no siro ng'anyo mag lecturers kata gikorka kora daka sir ng'anyo mar lecturers nikech kaluwore ni sani aber kwanti school kora I think they should oneogiuda away maber maris their issue instead of the ng'anyo kata sometimes chimwadhiga a long break no aber kagi follow up okne immediately mo resume classes kore kagi gibege timango gichako ng'anyo koro being no osetimre koro wanyalo mna push mondo the government otim piyo mondo wa resume classes for example kechino sani king'iyo almost king'iyo public universities nyithindo masome public universities if I'm not wrong almost 95% wuok e poor background koro ido ka janyuol osetemone matek bi nyathine obire school seche moko kako oakta samoro Kisumo obiro Nairobi ka ting'eno samoro janyuol ne ogokwano gi odhi bet ka for 3 months koro ka 3 months no let's say for example strike for another 1 month meaning ni plan ma janyuol ne cha ok bidhi kare kaka notimango kano keto to samoro en janyuol ma onge nyalo maber koro chuone nyaka koro bomiyo nyathini tich matek mabet e school ka koro ka samoro pesa mano miye matis ma pocket money cha orumo koro nyathini ok bibedo gi thuol maber matimango mar somo nikech koro mahitaji mage kaka no plan go okalo kiwango no koro I think to lecturers onego winja ywakwa bende mondo gidog e classes giwinji ywaku gin bende giywak ne ywak gi mondo winji koro nena ywak makoni kod kocha lakini Miriam mini ne yo machal na disiro ng'anyo mago mag lecturers kata bende ni nitiere mbalaren mano mar ji giwegi ng'anyo no kaka an okanyal sire gi sababu mana kako wadwa osewacho gini inyo ji an gi owadwa moro somo JKUAT sani onge school simbe ne onge nen to wanyalo nene online lakini kigocho ne okinya yuda kendo keto setting neno nango lakini online to entiere to koro gimanyalo wacho lecturers winja ywak mar student gidoge class mondo mi student yot kata janyuol be samo budget ne nyathine omiye yot mar timo ne nyathi budget kata mana student be embe kata pesa mano miye mati oneka konyalo kunge maber mondo gik kode e end of the semester koro ng'anyo na okasire ng'anyo kisira Yvonne inte sire koso nikech jopuonj bende ywak gin bende onge kaka ginyalo tiyo ginyalo puonjo ka gin bende gionge kod omenda okasire to be asire kora kena nyalo wacho ng'anyo chaka ne gik misiro nang'weni siro ng'anyo asiro ng'anyo nikech be lecturers nigi mahitaji margi gin gi nyithindo moko ma pod nitie school inyalo yudo seche moko gin gi mkopo kamoro onego gichul koro momiyo asiro nikech en mahitaji margi plus en agreement margi gi government monego chulgi to wachielo manyalo wacho ni awacho ni period ma di strike nitie seche moko first years mopoko join koro within this opportunity ginyalo grab ginyalo yudo pesa magichulo e school kaka chieng' moro nadhi e office admission nyathi moro nokelo pesa matin to gise nok nyalo admite nyaka oyudi to miye 1 week koro within iyo 1 week onyalo yudo pesa kamano iro kama na inya to ini wuona Billy anto awacho na siro ng'anyo okanya tamra no okadwa siro ng'anyo bebo mi awacho ni ati ka ji wuok ni koro ji konyo lecturers ng'anyo to anya time willingly nango ka wan gi ji adek ema wan go ka wan gi student
wan gi lecturer, wan gi lecturers, kasto wan gi government. Ng'amo ko timiza gine ng'amo ko chopo singone en government. Emo ko chopo singone ji adek gi. Student owuoyo gi janyuol ma janyuol omkele school mo chulo fee. Lecturer gombo no donje class mondo puonji. To embe seje mo puonjo. Odwaro gimoro appreciation mi chulo gino. Koro an aneno ni ng'anyo ni koko dhi mbele ni ati gine to pod jogi government mwang'eyo ni government ma Kenya ni dhi ma tugo kod jogi tuk paka go yieyo. Idhi wuondgi ni doguru wamiyo kaka nyoro ne mich gigolo moro treasury noro billion moro to ging'eyo ni mane kaka iwuondo gi ga. Dena giramo ni wang nyaka koro ne giramo ni wang nyaka chul gi chulo omenda mar gite. Koro an ng'anyo ni obeda iwinjo. Obeda nyaka megi gino iwinjo. Kata koro ni odhinyo wa to koro afterwards jok ma ang'ewa to koro beto chul gowi ka otieki. Ingeni nitiere kinde ma bende ng'anyo e kinde aparo ni higa mokalo ng'anyo mar lakteche nitie kaka nochopo nyaka ndalo 100 gi wiye. Mar lecturers ni kapo nyalo chopo na ndalo 100 gi wiye kapo nono ni piny wacho bi bedo kamiyo gi omenda makamano. Nikech ero jopuonje mag mbalariany dwaro omenda. Iwinjo kanyo skunde capitation nitiere skunde mamoko ma bende capitation omenda ma ichwalo mano mar siro somo jopuonjore bende pok ochwal e yo makare. Ang'o ma bedo katimore? Ing'e gima timore koka wuodi. Agreement kata ogirimiti en gima kabiro tabet kodi manyiso ni nwa yiere ni gini adhi time. Koro en upon government mondo onini ochop singo mano tieko gi jogi. Ng'anyo ni to dhi inyo ji. To koro gimwa nyatimo onge. Tamruok bokonya tamora ni ati nini lecturer koro biyo puonjwa to lecturer nyabiro puonji onya puonji gik moko backwards kendo nini nowache e gine kae ndalo ng'anyo mokalo cha nowacho ni ginyamwa to gichako puonjo ji gik moko maonge kochun gi ni mondo gidogi to sirikal ni ok kate wach ng'anyo nitie gik mang'eny magiseti mane gidwa temo timo. The other day negida maji university gine branches charter kia o ida gol gida retrench ji injo manyiso ni ok gik miyo somo kipao mbele ok gine ka somo en gimoro to somo en gima important kabisa en nation. Koro ana neno niya ng'anyo ni odhi mbele nyaka gimi jogi gine. Na donjo kato na neno advert moro ni se ogwang to se kia isegweno. Koro as much as ase gine ase government aja kata se lecturers but lecturers very kare. Koro kapo ka awacho ni ati mana kaka nyamino wacho ani mbidina agombo na graduate agombo na tiek school okadwa ni gino interfere kod igombo dok Kakamega makata ko meda bedo bumaka okadwa na bed buma na ngeni be ana idol kaka adhi bet idol kaka be mo miaringa biro buma ni ko bet no gintere bumaka aye gintie bumaka koro abiro yirgi e bumaka ni wawa bed kod gi kae kata juma mora chiel ka gigi pod dhi mbele. Koro wan gima wacho gima kata na somo paro kuom ngech wan gi group wan gi WhatsApp group to gigi wagoe mbaka kata naonagi makuchocho ma winja sani wan gi riwruok mar Lake Victoria Students Association mano mbaka mane gigoyo kawuono ka ne ging'ena biro ka lecturers ong'anya Ero kama na inya hangeni untiere gini Miriam untiere gi kumara ng'wena hangeni voni untiere gi mara riyo Eriksen untiere gi mano mara dek to untiere jogo kwa bedo kana donjo mane balarian jogo kwa bedo untiere higa achiel moko kuom gosete ko jombe moko kuom gosete ko dwe achiel nyaka rom gajwang moko bende wacho ni kadi wuok dala ti ibiro kata e bombe mopogoro bed Nairobi bed Kisumu bed boma makanye pok ing'eyo boma no ahinya gima ning'er mana luora mano mar school kende jopuonjre mantiere hikgi mokwongo balariany nyalo nyalo na somo nwa paro awinja na pachu kotende kod okang' makamano nikech kinde makamagi ema ahole mago mag mbese donje hiwanyo ni peer pressure e kin mamoka kene Miriam bende siro wach makamano first years kinene skundu sane gin nade
Koso pok itudori kodgi. Lakini gimanyalo wacho nitie ma gina confused school. Nitie ma pok ong'eyo environment mar school. Moko dhi class penje ni class ni kanye. Gike kata mna ni jopuonje ni kanye nikech gikia giwinjo mana ni lecture hall kiaje ang'o kamano. Takeni Eriksen UN chandare gichun bana ngini na chiel kuom balere ma bende jopuonjre no donje manyien bende. Koro nini challenge mano ka first years yudo kanyo mang'eny. Yudo ka mostly ng'eny gi pod mindset moro mar high school. Yudo ka moro page into assembly wadhi karang'o. Koro ing'eni yudo ka koro ekotieko some weeks e school. Koro ino ka sani ka ng'anyo ntieni. Koro yudo ka nyathi kama okia tani odhi nikech wan yudo ka classes gi nini gigodometry ntie at a distance. Koro yudo ka most of them, alafu yudo ka good number of them okuog with the yudo ka giwuok egwenge opogore. To gibiro jok matindo tindo. Koro they are very very confused. Koro gimanya kwayo to emna mondo sirikal oteme mapiyo mondo bedo yiero koda ni mai kinde ma samoro kata mna ji nyalo donje timbe mago maganjao nikech ng'ata samoro dwaro timo gimoro nikech ng'at machielo bende timo. Achaka na kod Miriam. Koso Eriksen ni dom wuoye kopodgi ara. Ami thuolo kapok Miriam olosi. Erokamano. Ino koro gisani iyudo ka ntiere third years moko, second years moko, kata fourth years moko ma take advantage mag sana nyithindo manyiri mag first years go iwuondogi ni kama ipuonji dak e boma ntie tamitigo ni puonji dak e boma koro ipuonjogi timbe moko rieyo maseche moko kinyakta wacho e yamo. Domano koro chuno ng'ato dongeni koro ji bede dongo koro in ka wani yie nikech oken gimichunigo koso gichuno gigo. Dogi ng'e ntiere first year pod en ng'at ma nini mana ka ng'isi ni do ng'ato wuok e gweng' obire ta jomoko bede puonji yo moro marach. Samoro ing'e maling'ling ibro bedo kinyiso ni ginang'o diwacho nango tiende koda ole mago mag mbese kindegi ma bende koro jopuonje mag mbalariany nitiere ng'anyo. Gima dawachi wach maraoleno mae kinde minyalo yudo ni nyithindo donje aola mana kako wadose wacho nitiere terms moko magitiyo godo ginyalo kata koni niya adhi atangni kaka iloso portal ing'iewo pesa machalo kama ing'eni kia portal ni en ang'o kokidonje skul ibiro dhi to ng'ani kwan mane en go kodi bende ni kia koro akwayo mana government koyie time uru gimoro mondo nyithindo gi odoge class. To korka intere isibire boma kako sinyalo ng'eyo gima timore masinde gi sani. Are you a student leader? Nanjo kwacho ni kaka student leaders nite kako dhi golo memo. Na happen to be a student leader kana kamara ri. Koro poda chiegni gi sirikal no. Sirikal ma kaka de kaka chenro magi kaka tae. Kasto sani and a personal assistant mar vice president Mama Sinde Muliro. Koro bet ka winjo gik moko maliekore. Gima timore en niya nyithindo gi manicho donjo wang'e ne gidwa bit matinda ahinya nikech na happen to be a desk manitimo nigi admission. Iyudo ka nyathi jatuo 7. Iyudo ka nyathi jatuo 8. To nyathini dhi yudo help gigolo help gino biro chon. Moko biro help gi biro ka gin dal. Nyathini okia kata ni pok nomulo 26,000 mamare. Koro sani oyudo 26,000 to en idol. Koro gik moko ariyo nika. In idol okidhi e class to yudo 26,000. Gidhi ma mielgo moko koro dhi mana kuonde gine. Moko puonjre nyaka madho gik manoko madhi gik makechgo. Koro okelo buok kendo okelo luoro. First year en ng'at moro mang'aw. En ng'at moro mang'aw kaka nowachno. Iwuondo gi mang'eny malich. Gi continuing student. Koro sani giyudo chance nikech koro onge ng'ata like onge gimoketo. Ng'eni ka in busy to iyudo in gi time, onge time moro mang'eny mar timo gik moko. Koro kaka time nitie ni
gik kaka dwa kethgi no nikech keth to nyaka kethgi but koro kethruok dwa bit momedore nikech kila ng'ato koro en idol kila ng'ato nitiere koda thuolo gionge klas gionge alafu bende helb bende wacho ni sayudo wang' ni helb kodok kata imbe yudo helb imbe ni sayudo ambe mara nobiro to koro wan e model moro cha ok wayud mang'eny kaka giyudo ni gin giyudo 26,000 30 in wan mek wanoyudo 16,000 16,000 ng'ato kan mosesomo mochopo e hike mar 4 be kata kor boko dhi buogo kata data ni 16,000 odonjo to kora mane 16,000 litimo godango mana maling gedo mara ni samoro kata mana janyuol nyok ne TV gi sakata mana koneno itiyo kode yo makare nikech gini masinde gimo mena penjo masinde ngi kuma ntiere chuny boma kaka Mega kocha kipimo gi ng'at mantiere chuny boma ma Nairobi kaka wacho ni Eriksen ngima ma Nairobi gi ngima ma kaka Mega nyalo bedo mopogore oyo unyalo mana nyisa ka ponono ne rembo kata ka ponono ni pacha na ok otenore koda paro iwacho adier kucho ngima ok dabet matek ngima ni piny matin kipimo gi kaka Nairobi nitie en piny mang'eny na awinje kata awuoyo gi jowa mani Nairobi masomo koni to konyisi kako chulo ot tiwacho ni to kare wan to wachula ng'o kare ng'o mwachulo konyisi kako nyiew gik moko chiemo kako nyiew chiemo ineno ka ngima opogore to all in all kata ngima bed man opogore to 16,000 no ok ojabit ga 16,000 no kapar ni onyabit e account na for more than 1 week ok onyal bet e account mane jumachiel jumachiel itimo kodengo ok ing'eyo mahitaji ng'eny lakini ok osebet ga kamano tiyo kode makare tiyo kode masani makoro ka kwaloso ni en pesa manosieru bemo meni koro ni seringo buore ka kikini nikech ok aringo nikech pesa noru oyo ok aringo nikech pesa norugo abira ku nikech koro ok ane gima timo erokamano ahinya akedo medo sayudo un eligible for help nikech gima mena penjo nitiere jopuonjre mandikore ni dwaro nitiere jopuonjre ma bende ok dwa ka janyuol nitiere koda nyalo lakini mar Ivona in helb ne yudo e kinde gima koro ng'anyo koro otimo kachieng' in self sponsored Eriksen anto aseyude kendo osebet kokonya kabisa makoro ka kora to nochanda mana ka ja first year lakini kachopo nikech ng'eni just imagine a situation iwuok e high school ipoki ioro ni 30,000 for the first time pesa ne imake mari nochanda mana first year lakini gisani ndinade no ng'eny ni matamra gi nono dong'edo koro ko ng'eny to wi bok ti dong'edo just mana ka ng'isi yudo ni iwuok e high school pok ni maka 30 tiyo ni ga ore simbi dichiel okay timani samoro ni 1,000 2,000 kama seche moko bendo ok mi seche moko bedo na 100 koro ipo mana king'e pesa ni gimoro saa 7 otieno tiyo 30,000 e simbi koro ing'edo ka koro ok nindo bende akteri koro itimo gik moko bende okorieyo ano ka shida no first years mang'eny wakata current moko timo no biro kanyo mang'eny yudo pesa ni ung'isi bana adhi go ni form maging'eyo but gisaita ang'eyo na amanage maber so far pesa no sekonya nitie achiel ariyo matimo bende sani booster kata ka somo kamano to nitie achiel ariyo moko matimo bende andiko students moko ariyo adek moko indiko gigitimo nitie ohala matin mayawo koro mana gi help ka help nodonjo nakawo part of the money bayawo go movers en tich mar daro ji kigolo kama koro mostly classes magaruo by Friday koro from Saturday and Sunday akawo students moko wasolo matistis koro ido koro ofuku ok twa ahinya kata piny tek to koro ok wachand jonyuol dala wang'e kawo balance erokamano ahinya kendo gisani makoro lecturers jopuonj mag mbalariany koro nitiere ng'anya kendo en paro mane madichiwne jopuonjre mantiere hikgi mokwongo nikech gin ok giriwore gi mbalariany wacho kanyo ni gin ok gin ne giwuok e secondary machiegni mabende pod gipenjo ni ero ji romo kanye mar mondo mi twak kodwa nikech koro gin confused gintiere koda chojin mako ni kod kocha ng'aler ne gi wach malong'o onge gidhi lecture hall kacha lecturers ok bi puonjgi e kinde mamoko paro mana kende madusumnegi ahinya kinde gi mabede sane ofuko ginyalo bedo ni nitiere maber tingeni magi kinde makoro ka nyiri
manyo weche mag dusruok, makeup, fashion, kin mamoko. Chuo to koro en mana mit biliero form koni kod kocha. Miriam, kini paro mane ma dichiwnegi kapok awinjo bende paro masamo we achak gi Yvonne. Paro mane ma Yvonne dichiwnegi kapok awinjo pach Miriam? Gima nyalo nyiso first years. Timore kamano. To be onego gidembre kik gidonje timbe moko maricho, kik giamini jok mabiro irgi ni gitim kamae. Nikech nyalo yudo moko kano biro gi mindset moro. Moro nyalo wacho ni dala onge freedom. Koka yudo freedom mana dwaro nalo. Alafu dhi engage timbe maricho, kasto bed addicted. Nyalo yudo moko we school e period mana matin kamae. Moro nyalo wacho ni ayudo tich. Kose yudo tich to neno ni pesa mit moloyo school nikech mindset gi opogore. Koro an akoyo gini mondo gidembre, mondo akoyo mana sirikal mondo otigi jopuonje wadodhi somo. Ochul gi mar mondo midogi school. Lakini Miriam, paro mane ma dibed godo ma samoro dichwal ne jopuonjre wetegi ahinya mago mantiere first year, mago mantiere skunde, mago mag piny owacho. Masani bende nyaka sani somo ok dhi nyime klase mage. Gima paro manyalo miyo gi mana kaka nyaminwa osewacho, gibed very careful gi students mamoko gi. Ok gin joma beyo. Dongo ramna first year bende nyalo la fourth year, donge kosa Aria. Take kabisa. Take nyalo fourth year. Mondo yud first year madonje wi fourth year maol take kabisa. Gine miologi. Kosa ginyalo olore bende kindegi samoro. Kindgi be tek nikech koro gikiare. Ng'eni mondo ing'e gimoro nyaka idhi ir ng'ama osebedo kanyo mang'eny. Koro gima nyalo mana kono gibed very careful gi students mamoko gi, kik gidonje aole. Gibed abeda gin. To lagi gin kaka mage nikech wang'eni kinde ka kinde samoro diri mana some gi san kaka somo samoro ole mago mag mbalariany bende opogore. Masinde koche neno ka ole gin mage ahinya bile. Kucha ole manyawacho kata ole ma ang'eyo en weche mag relationship. Osiep. Koro osiep ni obiro gania. Ng'ama nie ike mar 3 kata ike mar 4 samoro ne gisewinjore gi ng'ato ma nitie koro giluongo ni main chick. Koro first year ni en ibet kode kapok moko ka obiro nikech first years kuongo ga bet ne gine. Kasi yudo ka bang 2 weeks giluonge ni character development. Koro ogoye character development ower wuok kode. Koro magi gik magi aola moko. Mar ariyo en mer. Tiyo gi yedhe mamero ji. Kata na iskundwa nitie ba e school kuma wasome e school olosnwa ba iye kanyo. Koro iyudo ka nyaka ng'at manie hostel nyapuonjore madho gigi to samoro nokodwa noa dala ka en ng'at moro ma waluongo ni jadwen mok madh kong'o. Koro kochopo kucho to odhi oyudo osiepe to osiepe wuonde to gimadho. Kucho nitie nyaka cookies ba en olose gi gik mamero ji. Koro ini permanent winjo ni loso godo nyaka cookies. Koro biscuit ine ma biscuit to king'e content mar biscuit moting'e iye. Tamago yema na halanga kamano. Emomiyo gidonjo kodgi gi gine through cookies. Cookies ka ng'ato oting'o to kete jwala indo gidhi neno ni ma ng'at moting'o gima chal kamae. Search titimo. Koyudi to en ok mi suspension iriembi chuth. Expulsion. Koyudi gi gik machal kamano. But pod nitie tama ng'ucho layo manyaka en omany kaka odonjo gi gige school ma usna nyithindo. Koro idol mind en ga iwacho nang'o Devil's Workshop. To kaka intiere fourth year ne kenen paro mane mabende dichude jopuonjre weteni mabende samoro kadonje ike gi mokwongo moko kuom gi kochieko na jumbe e sikul gi sani. Wan kia osepuonj nyithindo go dichiel. Last nini ko gidonjo ga to puonj chak puonjo gi miyo gi 1 week mar orientation. Koro omiyo gi orientation ipuonjo gi VC address gi. Koro onge somo moro ma gisetimo malich. Gimoro amoro ging'eyo. To gima nya kwayo gi en ni
gibeda beda gi ling mos to kwa luongo gi ne gibiye ng'anyo to gibiya biye ng'anyo nikech gini wan mwa fight ne wan wachiegni wuok to wada fight wawe msingi moro koro ng'anyo ni bokni boel joyie gabi mai ng'anyo no kinde bende ke na ole kuka udwa ka ofasias bende ukonjuru gidoj gikonywa kendo wan ka ng'anyo nitie skundwa to ko yudi ni first year ni luor no kigine tigoli mondo ng'anyo en ga ng'anyo moriwo ji nikech mage jok mwaneno ni wasaliti ko luongi ni ng'any to iwuok ng'anyo kose gol memo ka student leader golo memo to nyisa ni gini wariwore te onge balo kodo ka tekniti iwuok dok dala mondo kik yudi kiki bede alwora mar skul kiki bede alwora mar skul geno mara ni ketam ne kinde mabende utimo uikoru mano mar timo ng'anyo makamano wacho ni juma mabiro ibiro bede kitime yor kwe mar mondo mi kik wane hinyruok ramna gi lal mar ngima e kinde ma un bede kuru kedo ne lecturers nikech ma koro ken lwenyo donge wambe en lwenyo indirectly lakini chuthoche wakedo ne lecturers to kada wuonde ni marwa en ga ng'anyo moro mamuol nikech winjo ka gimoro nyisanwa keny polise gimoro jaidhwa ga aidha ni polise kabiro kama to polise beyo ga moko nitie mabeya to koro gimoro nyisowa ga to kwadwa ni wadhi that way emomiyo sirikal onego owinj gini ogine nikech wan to kwachake to koro ni wache gidhogi ka wan obilo setiyo kod oteku bende chaki seyo obila aparo ni paramosim kod mna giro weteni kapok wakawo yo matin aparo ni kusomo paro nikech ng'eni kiyo ni sekinyo obila ichal ka ng'ama modhi kinyo kich kikinyo to timi nade dong kai kaka koro wan idhi soko wang' obila kanyo geno ni obila kik sok wengewi gima timore ga en ni ati wan nini ejwa makoro wantie ni Gen Z generation wani wavalu ga gik miyudo gi thorax gik moko yudo ga gi thorax koro kaponi polise go ok nyal lawa to wamanyo yo magi nyal lawa koro wabagi to gigine mondo obede mamit to mane kaka lecturers maguti medier lecturers to wuotho ka gine magi lead by example dongun bede koro na benute mo example en mana gido mara ne bro bedo ka winjo pachu bangi yo matin ka ponono no sero paro mabende bili wacho kata oyo nyakoro ngajuang sangono sero modong dakika 2 to rom sangwen mar okinyi ote magi asebedo kaneno medo oro ote bede sero ng'anyo mago maga jopuonje mag mbalariany mabende dichi makawuono odonjo do chienge mano mar adek ka ponono ninja puonjore tintiere skul mano mar piny owacho intiere mbalariany mar piny owacho ng'anyo makama thiri e yo machal nade sumno paro abro bedo ka somo ote ka wanase kawo yo matin akawo yo matin kik idhi mabor Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gimoro maduong' biro Sabatoni en odiochieng' mar Pathfinders, nyasi makende mar rowerewa mabeyo madongo ka gitegno kuom Kristo kendo giikore telo ne jomoko. Wakeloni weche manyien mopong' gi Roho Maler kokalo kuom jakwath Opere Nyaroya mondo mi wachiv kata wachop gimomiyo luongwano oluwore gi kaka wawinjo duol mochiwo luongno. Kod japuonj Nelson Ogola. Bed kimanyo gima Nyasaye okete chunyi mondo mane metim gi ngimani duto. What one watch? Pathfinders with Purpose. Injili ngima Sabato chakre saa 1 okinyi nyaka saa 3. Kik bai.
Chako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Yarmeja no longer lives in this. Egibo mi apejo eduri na angomo mi loro dika Yarmeja. Nyisa pio kapuka explode. Kwere luo negero kund dhok. Kata kamano, kuo jamni oloko timbe oganda kendo moko koro nindo gi jambgi e udi. Ka kwarito gi oknenwa kano gi e yot. Onge kaka warito gi nikech waonge gi gik manyarito kaka bunde. Ei gweng' Maragana Suna West, e kaunti ma Migori, kuo jamni e yor ang'enge kod nek, omiyo miero dong gunda, ka nyithindo dong kie. Kata dod dhok ing'eni no ka gigoyo. Dod mayie mane gigoyo. To gidonjo to gisogo gigombo mayo gi bunde to gigo chigi gi bunde to giwuok gidhi. Kata kamano, moko ne gin jokuo jamni, to sane giyudo lokruok kendo bolo timbego piny. Tudri kod Walter Nyambaga, chieng' Ngeso, sa 1 kod sa 3 otieno, kokelo ni sigana mar adhonde kuo jamni. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakorongo jang machiegni okang' mar 2 dakika hoskadha 4 tok saa 4 mar okinyi. Narwako pachi kotende kod thor wach mabende watwaki okinyi makawuono antiere gi rowere mantiere mbalariany mopogore opogore mago ma pacho kae. Waloso kotende kod ng'anyo mago mag jopuonje mag mbalariany mabende odiochieng' makawuono odonjo e hike mano mar 3. Ote ni yore wanwa ilai mago timachok 3:600. Mbui mago ganda bende ni yudo wa achiel kachiel. Lakini anamona ketna mko kuom ote e yamo mar mondo mi asom ote mabende sebedo kisumo kwa Ramogajuang. Aya, Roziket na ote kanyo mar mondo maso machal kachiel. Ntiere Onyango, wuod Nyago Par. Iwacho ni intiere ongata rongai gi sane. Kik wi wil ni wachimo siasa. Sani pesa odi mok gol sane nikech yiero koro pesa nyaka deki. Mano pachi. Ka bende wacho ni to sama jo siasa campaign ntiere kaka gisingo gik moko mok chop e wang' sa. Japiny ema nigi manifesto ok ja siasa. Samoro koro wacho ni kaluwore kod deko mago mag jopuonje mag mbalariany, kaluwore kod ng'anyo mag jopuonje mag mbalariany en kaluwore kod pesa. Ma samoro wacho ni oket ma campaigns. Duncan Omondi iwacho ni Duncan Omondi oyier jambalariany ma Chuka University in Meru. Iwacho ni walimu walipwe tuendelee juu wenye wamejoin juzi wanaumia like me. Iwacho ni ine mbalariany mokuongo, ine hiki mokuongo mbalariany. Engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni nyarachonyo students ma join higher learning institutions for the first time berka universities keto under probation kwanza. Nono to moko nyalo bayoyo. Moko ne odongo kuonde ma freedom and socialism ne very limited. Koro freedom mobiro yudo kodak kende university
nyalo roche. Iwacho ni jopuonjre mokwongo ma hikgi nitiere hikgi mokwongo nego kete probation. Akeni paro mana beni biro bedo kosomo biro bedo kunyiso. Jono Odhiambo iwacho ni budho iye ber. Ote machielo habro bedo kasomo kanyo iwacho ni Sharon Ramogi TV Ler ini David Ogega jopuonj to nego med osara gine magimiyo ji rieko. Onyango Ambudo bende wacho ni if you have got 26,000 from HELB which is your pocket money, what about fee? Mago gin paro mopogore ma bende pod medo somo. Aya hagini kan watieke bili ntiere weche ma bende ne somo hangini jowetegi bende biro bedo kanyiso pachgi kotende kod mano. To ntiere Engineer Lazaro ma bende wacho ni first years ka donjo nego bed ni keto genda probation. Akeni ma bende nuwinjo probation marango to jito dongo. Akena achak kodi Miriam wach makamano nade? Wach makamano aneno ka onyalo konyo matin. Onyalo duoko nyalo miyo students mamoko kaw advantage mar joma koko donjo sani. Probation marango. Ingeni ka ng'ato kodonjo tich samoro nyalo mi probation mar dweche 3 dweche 6 mar rendo kaka samoro tayo tije mage. To koro ma japuonjre ma ok odonjo mbalariany hike mokwongo odwaro mar mondo mi odhi kacha usomo donge. Ento koro probation en wach misiro koso to kene en probation marang. Anyalo sire samoro boka nyasire. Ero kamana ahinya. Samoro wede Eriksen paro ma nitiere godo kotende kod mana. Mira man nakabuojo kudwa nyiso gima bino sire kata gima nasiro. To Eriksen an gi pacha wuon ok asir wach mar probation nikech I believe ni ng'at mobiro ing'eni mondo mi qualify for university ok en tich mayot. Ok en tich mayot kabisa nikech kata ido nyaka en somo mok tu kwa iya. Koro I believe ka ni kisechopo ka to ing'e gima okeli but koyudo mana ka nitie tama moko achiel ariyo ema ketho ga iji. Iyudo ka nitie jomoko achiel ariyo adek but gima ng'e ga ni ng'ato ka ng'ato ong'e gima ogole dalagi. Ti ing'e gima ogoli gima nogola Siaya kokelo Nairobi ka. Any student mo join onego ng'e gima okel nikech ok inyathi matin ma ng'ato nyaka okong'o to kete dhogi kata ng'ato kawo njalo. En decision mi make kendi. An anyiso ga ji good example mara. An nyaka age masechopen I've never used onge drug mora masetiyogo. Koro I believe ga ni decision en mar ng'ato. In kendi make the decision mari kendi. Ero kama nenya to paro ma bende nyawadu bili no chwalo kapok noko yo matin kachako kodi Yvonne ene yo machal nade. Kaka no wacho ni eti students konyo lecturer strike mana ntiere last year first year the first strike. No dog dak hostel ukinyi sapar osechak duonwa dot uchugo ko wadhi dhi still kacho dhi kono lecturer strike goro ingeni seche moko en violence ingeni seche iluor iwendo ikia gimoro amora osegoli nini chako ringo ok en gima ber like often include first years okonego get first years gichaka gin mar nikech first year po gin na ipod gi ka system ntiere onge mana ni nitie meme osegolwa ok gimoro ichuno gi wuok moro mana ni tena na ng'wech gori piny ena na ng'wech moro ma ok ber gikaka da bili bende wacho ni gidhi to gihinyo police kanyo ka wanae to koro ka gisedo hinyruok bili seo Ironi sacha ni seo gwang'. To en gimo chuno kaka mano wacho. En gimo chuno. Gimo chuno goli. Ng'a golo ga ji jupuonj. Abara ni student leaders. Ni mana gichako hostel ma piny kucho to gibiro gigoli one by one. Ero kama na ahinya. Koko mano bende wawinjo ne gima jopuonjre weche ewi mbalariany mopogore bende nolose kotendre kod ng'anyo mago mag mbalariany ma bende osebedo ka dhi nyime. Mago lecturers wacho ni jopuonje mag mbalariany kanyakla koda nyithi mbalariany mopogore jopuonjre e skunde mopogore chakre juice naneno kanyo naneno gwenge mag Bomet e kind mamoko. Wawinjo naka giloso. Sokelo Dundo an jatelo mar UASU mar Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. Watelo ne jopuonj mbalariany an gi jowaka motelo ne sectors mopogore e university kae. Wan e ng'anyo nikech wan gi agreement manotim last year ma government nyaka kawuono otamre mondo omiwa pesa mano winjre higa mokalo. Kendo wan e ng'anyo nikech nitie agreement mano bedogo higa 2021
2017-2021 CBA mabende nyaka kawuono government pok omiyowa pesa no. Wan e ng'anyo nikech wan gi gik moko ma iye kae makoro ok national kaka medical cover, yore mag thieth ma onge university kae. Sani ka ng'ato tuo iye kae to kin gi pesa tidhi thiedhri mokwongo e kibiro i-claim, to kionge pesa idhi tadire nyaka chieng' ichang kendi, ok inyal dhi e hospital. Koro weche ang'wen go emomiyo wan e ng'anyo. Wan kaka jotich ma mbalariany duto te ma e Kenya mangima wan e ng'anyo, kendo Jaramogi Oginga Odinga en achiel kuom mbalariany go. Wawacho ni wan e ng'anyo nikech pesa mane sirikal onyisowa kendo ne waketo girimiti ma obedo signed ni onego miwa pesa kochakre higa mar 2021 gi 2025 kendo 2017 gi 2021. Pesa go onego bino sedo fukewa by nyoro to pok waneno. Sirikal tiyo mana gi pesni yo mamoko kendo gi waste pesa to gidwa ng'iyo maisha kata ngima mar jopuonj gi jotich ma e mbalariany ma pachoka. Koro wacho ni wan e ng'anyo kendo wariwre uru kamoro achiel kendo sirikal nyaka winj ywakwa. Kok kamano to wabiro bedo e ng'anyo nyaka chieng' miwa ratirowa. Itiere bathe machielo mar higa 2017, 2021 ma bende nodong' pok ochul. Kot nong'ado ni mondo gichulwa. Mago gik momiyo wan oko ka. Seche ma wan oko ka ni bende wakwayogi ni mondo gichaki loso winjruok kata mondo wadonji winjruok mar 2025 2029 mamago weche adek madongo man waketo negi. Gima chandowa maduong' mwaseyudo en ni sirikal ma wan go dhok maduong' monyalo winjo en ng'anyo. Koro wan kaka jotich samoro chunowa ni mondo wawuog oko mondo wang'any mondo sirikal owinjwae nikech ma iyo kende mwasebet kwatiyogo mondo wayud ratechwa kowuok kuom sirikal. An iluonga ni Tony Makodhacha. An student leader ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. Wabiro mbele ka mondo waung lwedo our lecturers e ng'anyo masani ningech gisabed ka inyanyasa gi mok ber. Wambe wasabed kaka koraka student wasabed gi shida e ng'anyo mano chakre nyoro ni. Mokwongo sani lecturers onge gima timore. Mar ariyo kalenda mar academics bo sani dhi chako kethore. Koro wakwayo gi muolo ni government sirikal mamalo okonye jopuonje wage mondo giduoge class. To kok mano biro bet maber, wambe wabiro dhi mbele mwakon gi ng'anyo mondo wechegi owinjre maber. Korom go jong mago gin jopuonjre kanyakla kod jopuonje mago mag mbalarianya mago mag Just mantiere Bondo e county mano ma Siaya. Atire ne county ma Bomet mar mondo mowinja na jopuonjre kanyakla kod jopuonje mag mbalarianya to chango kaluore kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime. University President. Here with me we have comrades and also lecturers. We are students, we are frustrated because our learning has stopped. And we are demanding the government to pay our lecturers so that we can continue with learning. Many students are loitering around since they lack something to do. So the government, we urge you, kindly pay our lecturers before we join them in the streets and we have a lot of energy to this strike. Comrades, power! Comrades, yeah! We will visit you, the government. We need our lecturers to be paid since they do a commendable job. Thank you. My name is Amasi Jelimo. I'm from Bomet University College. What I'm urging the government is mulipe tu kwa sababu hata sisi tunabweka kukaa nyumbani. Ya tumekaa nyumbani sana. Sasa msirudishe tena. Mwapatie pesa zao ndio mfanyia kazi. My name is Victor Kolum. Pia mimi ni student leader. We urge the government hata sisi tunaona kazi yenye the lecturers wanafanya. Tunataka hata sasa tuombe sasa tena. Tuna demand the government to pay them. Hao watu wanafanya kazi. Wakikuja to the classes, to the lecture rooms, the lecturers wanajitolea. Unapata lecturer anaamka 6 na anatoka shule maybe hata kitu 8. So tuna demand that you the government, we know the CS do something. Pay these people. Asante. The three reasons on which our strike is anchored are payment of the second tranche of the national CBA 2021-2025. 2, negotiation, registration and implementation of the CBA 2025-2029. 3, fulfillment of implementation of the CBA 2017-2021
So we are urging the government to stop wasting time and meet their obligations and not to engage in trickeries. This is not right. Responsible leadership should not allow such kind of tricks that the government is employing on people, noble people like lecturers. We are very disappointed, but we are determined to remain out so that we can be given our dues. Thank you very much. Korong jong mago gin dola chel minjo kanyo ka jopuonjre kanyakla koda jopuonje magege bende losi barbas koro den ne county mama Machakos wanyera ponono ni donde gi na chel koso yo wonya na Uganda kata na jopuonjre kanyakla koda jopuonje mago mbalare ka loso he county mama Machakos. We are dragging behind because we are yet to negotiate 2017-2021 local CBA. So actually, besides the national delayance, we have also local delayance for negotiating the items that must be negotiated locally and paid by the university. So we want the world to know the payment stretches back to 2017. And if the government can pay the dates from China, they can also clear the dates for the university workers. And I would want to say that there's a letter that had been released by the government purporting to pay university workers. A letter does not pay. We would want to see money in our accounts so that we can come back to work. In the year 2017-2021, there is a CBA which was negotiated and signed and which was also registered in the court. And that CBA was half paid. So meaning that we have arrears of 7.9 billion, which the government willingly has refused to give us. And that money is rightfully ours. We also have our CBA of 2021-2025, which is also in arrears of 2.73 billion, which we're also saying that we need to get that money. And among other things, we also need our CBA 2025-2029 jump-started. That is all what we need. We know that this action is affecting our students. But we want to tell them that if the university lecturers and the workers of the university are not remunerated well, are not given what they rightfully deserve, then the quality of education is going to suffer. And therefore, we are not out here to punish anyone. We are only here to seek for justice, and that's all. So, we need money, nothing less, nothing. Ne korongo jang winjo kanya chel kum jopuonje mago mag mbalariany county ma Machakos kacho kanyo ni quality wacho ni rang'enya mano mar somo bende biro bedo ka dok chien wacho na bile paro ni wacho ni ka koro chonege mano mar the class to koro rang'iny mar somo biro bedo ka dok chien angeni kodhi nyime gi twak marwa wabiro bedo kwa winjo bende jopuonje kanyakla kod jopuonjre mag mbalariany mopogore opogore angeni gwenge mag Kisii Nyamira bende jopuonjre gi jotend jopuonjre bende noloso to kata kamane kinde ma bende koro jopuonjre kanyakla kod jopuonje loso kod dola chiel bende paro ni kinde ma koro lecturers biro bedo ka ng'anyo jopuonjre bende nego beni ka koro kang mar neno kram na tije matindo tindo ma bende ginyalo bedo ka gitimo nikech nitiere kaka volunteers yacho ni nitie kata na NGOs mopogore opogore ma offer volunteering services ingene mano bende konyi kaka inyalo gero CV ni e kind mamoko koda duonda kosa wawinjo duonda jonyuol mondo kod donje twak donge aparo nya korongo jongo dhi county ma Nyamira hinyisa kanyo jonyuol bende no loso jonyuol koro nikech jonyuol bende koro okwasebedo ko winjo duonde gi ahinya gine mag chulo school fee gine ma nyithindgi nitiere koda midekre bende makamage wonya na jonyuol e county ma Nyamira kaka no loso kotende kod ng'anyo madhi nyime. Majina ni Winnie Omao, mkaaji wa Nyamira. Niko na mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kaimos Friends University. Huyu mwanafunzi wangu ameingia juzi tu, hajamaliza wiki mbili. Na ndio tunasikia kama wazazi mgomo imeanza wa lecturers. Hii mgomo ina affect watoto wetu. Hata sisi tuna affectika kama wazazi sababu tunanunua chakula, tunalipa rent na majukumu mengine. Sasa naomba serikali tafadhali shughulikia. Rais wetu tafadhali Lazy shughulikia ma lecturer ili watoto waendelee kusoma. Ninaitwa Nancy Mora Mayaka. Niko na mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo University na Masai Mara University. Naona hii mgomo itatu affect kama wazazi kwa sababu tunalipa rent, tunatuma chakula
na mahitaji mengine kama vile mtoto msichana huwa anahitaji mahitaji mengi. Serikali ya sasa hivi iweze kushughulikia hii mambo haraka, kwa sababu watatumiza na waumize watoto na semester huwa inaisha haraka, na hii kitu kama wataishughulikia haraka itakuwa sasa kama semester inaisha na watoto hawajasoma. Serikali, naomba tafadhali msingoje kitu happen ndio mnaanza kushughulika. Kwa majina ninaitwa Doris Kerubo Kamanda. Nami niko na watoto wawili katika Kenyatta University, na hili jambo la mgomo linaenda kutumiza sisi kama wazazi, na sio wazazi peke yao, pamoja na watoto. Sababu malekchara wakirudi nyumbani ati wamegoma, watoto wetu watasumbuka hapo nje, wengine watapata muda wa kurangaranga hapo mchini penye wako, na sasa hiyo italeta madhara kwa watoto wengine. Na hivyo tungeomba serikali yetu isikiliane na malekchara, waingie waweke, kama ni kikao wataweka, waweze kuelewana ili watoto wetu waweze kuendelea na masomo. Hata sisi tunapojitahidi kutafuta school fees na ile malipo ambayo tunapea watoto wetu pamoja na kulipia nyumba inatugharimu. Ndio sababu tunalalamika kama wazazi, hatutaki mgomo iendelee, bali tunataka ushirikiano ingie, watoto wetu waweze kusoma na maendeleo iweze kuendelea. Walimu, malekchara muelewane na president wetu, na president mwenyewe tunamuomba aweze kusikiliza jambo hili ili waweze kuelewana na waweze kuendelea. Na korongwa jong mano ote machiel kachiel ne piny owacho mapacho ka penjo ni piny owacho biro bedo ka chiko kata dino ite mane wach mabende pod warito. Kata kamano kotende kod penjo mano wapenjo bende paro ni mai kinde mabende kaka koro bet kae ne bende manyo kata mna gik munyalo timo tije lwedo kama mano mar kadho godo seche. Karmi nani winjo ka japuonjre moro e kaunti ma Bomet wacho ni sani koro students are just loitering. Achaka ni kodi bile. Kamano mano nyalore to be gima timore ni ati mano kwa nyati 100%. Timo to nyatimo kata na se volunteer ga matiyo kane nane holiday kaja first year na volunteer matiyo die time mana dhima matiyo kamoro kanyo na nelo bende volunteering matima mar mondo mi yud tiegruok mabende biro bedo ka kuny kata na tije lwedo tindo tije lwedo bende ng'eny bende minyalo timo. Mano nyalo kato ali nyalo timo. Kato hala. Nyalo improve. Gi pesa help kaka Eriksen timecha. Endo time gi pesa help. Pesa help gi ng'eny moingo marwa. Koro an help. Baka yudo help mogik. Ma higa ma yudo help. Bengine Eriksen tiere hiki mara adek, kini nitiere hiki mara ang'wen. Pogruok ni kanye ni. Pogruok nitie ni gin nomigi gin ema ino miyo papa ga uchiel. Gin ma giango new phone. Ineno gimokelo pogruok yudo wan wadonje iya ma ni chenjo system. Koro na nitie band 1, band 2, band 3, band 4. Maini yude mabuku matin. Koro kaka nitie band 1 yudo mabuku matin, band 2 the difference tie kaka yudo pesa po lure band mintie. Une mutie ko system ni system machoncha. Wan mwatie. Koro we yuagore kaya dhi mbele. Koro magite to be. To kwa dok chien kacha. Sirikal ni okohero ahera. Nitie nurses moko manoter ni dhi tiegore. Koseter mibedo confirm. Comrades kawan modhi omanyo ot. Kokiwinjo ni ati nok onego bed ni itero kuchocho. Warito nyaka graduate. To graduate ceremony mar 2 hours ma onge gimodhi add kuomi. In ng'at manosetiegore motimo theoriste. Koro gima nidongo ne en mana ni idhi manyo practical way. Koro sirikal ni anto kata ni en sirikal mar broad base ma to no kane kabiro an believer koro na gi sirikal mar broad base koro tije lwedo gi koso tije lwedo bende onge koso rowere bende yiero tich an ja degree na ja masters okanyal timo tijni kata na goranda mar mondo mi yude kata na pesa moro matin nyalo konyori godo. Tije lwedo gi da dhi tiyo gi kanye tije lwedo go be ti kanise puonjo. Koro an matimo accounting ada dhi ng'eyo timo wiring kanye ada dhi ng'eyo kata goranda no na dangeni una tiegruok kila gimoro amora ndege chakruok ne tiegruok nyaki igol pesa moro mondo itiegri ng'e gino. Koro an anyama wacho ni kian to mano ala kata voluntary work ema anyalo timo
Ero kama na nyamira mine ne gimang machal nade. An gima nyalo wacho ber ka imanyo gimoro itimo mondo keti busy nikech kibedo busy pachi ok bi paro timo gimoro marach. En paro maber kabisa lakini kata in Sharon we apenji. Inyalo dhi manyo tich. Ng'ato koni niya mia siling 5,000 tapuonji timo tich na 5,000 mionge godo. Idhi timo nango dong idoka bedot kin gi chuny malit. Koro en gima tek kabisa bato berbe. Kumidhi yude maonge. Ne jok manyalo chulo bende paro ni mane gitimo kar mikoro gibeda gi kaka yula. Ne joma nyalo chulo be pesano be bera ginyalo chulo gi yuda ni tiegruok matin. Ero kama na inya kapok njo patch Erikson gi Yvonne bende nyikwara mgajwang bende mthuolo kikadinu wantiere koda line mag sime biro bedo kinene wang jowi mari kanyo kapo nono ni ntiere gi TV mineno wae samoro neno e mbui mopogore lines mago mag sime ro koro daro yawo ge sane kinde makoro dongi matine dakika 25 kama mar mondo motek twak marwa mar mondo mi in bende wawinjo na pachi kapo nono ni janyuol intiere gi japuonjre e mbalariany mopogore samoro in japuonj mbalariany samoro ng'anyo pok ochako oko kata samoro pod ineno wa gi sani inyalo mana oronwa ote kopogore gi ote bende gochnowa achiel kachiel mar mondo mwawinj duondi kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo Habipo Mivona kotenre kod kaka wanyalo bedo occupied seche makamagi nikech dono seche motelo ni ngero mar English mawacho ni brain ma yacho ni an idle mind is a devil's workshop. Iparo ni sani bende ber ka bedo occupied gi gik moko tije bende tinde nyiso ni tije ntiere mbui e kin mamoko. Mana kaka nyamina Miriam wacho kiyudo opportunity mar tiyo tich atia nikech seche moko nyalo go sime dala to janyuol onge pesa koro kiyudo opportunity mar tiyo tich atia iman kaka awacho ni nitie tije moko mag supermarket mag jok moko mapidho hapa ni chulo giga per day ukipata hiyo opportunity you grab to kamano. Pero kama na Erikson ne gimang machal nade koso bende thuolo mag tije gi kata mna kuonde miyudo gi ingeni samoro bende usomonwa paro mar mondo mi wanyis jopuonjre ma bende neno wagi sani. Erikson an gi pacha wuon kora apogora go jowadwa e paro ingeni seche ma itie e session kaka sani nwaduogo for 3 months ni ingeni kidoje e tije moko mag lwedogo nitie jomoko makosebilo pesa no matin koro wiye bo wil ni skule mnokele ka koro owedo tara asol ne moro town ka monyak ta yudo 5,000 per day 2,000 joma timo forex koro ngino wacha to kara asomo nikech ango koro wiye wil gima nokele cha mangiso ko lekre mar somo cha owerego koro yudo ka moko tije moko mag lwedo gi inya yude for sometimes odhi to lal koro ando konchiel apogore gi paro seche mwadhi e long holiday cha eminya time tije mag lwedogo achiel lakini sani ka gitime to jopuonjo dogi to yuneno ka nyalo bedo matek matin. Nitie ng'at ma kosebilo pesa matin ma okono ten koro wach school no wacho na an kora sedo ka yudo ways na Nairobi ka wach school no keto kando kora an gi pacha wuono ber ma se mintie long holiday cha eminya time tije matiyo ndogo masani koro gimeda bet mar mondo mi girit jopuonje mar mondo mi ochulo dogi class ingen lure gi patch student moko bende nitie manyalo manage ko yudo time ka weekend ka watime ga weekend matin to por classes be attend ko depend to mindset mar ng'ato gi gima nokeli mano kende e gima muhimu to chini gima nokeli to bende kikwa wiwi wawil ni wang'yo mbele to kwa ng'ichien kumwae wiki kwil gima nokeli ka maduomo lich gima duomo lich nokeli en school no koro matindo gitinya matima mondo I create ways kaka inya survive for the period ma pod intie kanyo kime connection bende achiel ari adek kama ero kama na ina ko manya kono ngajwang dakika skado pradek tok sangwen akayo matine ka duogo abro bedo ka duogo kod kang mogik to kang mogik makamanya kono ngajwang abro bedo ka roko pachin bende kamoro mintiere ibro bedo thuolo mano mar gonwa sima ka yueyo adwogo koda simbe magi kotende kod thor wach mwantiere godo ponono ni janyuol inja puonjre kata japuonj mbalariany inyiso na pachi kotende kod ng'anyo mago mag jopuonje mag mbalariany mosebedo kadhi nyime in kaponono ni japuonjre ng'anyo makama thire yo machal nade kin janyuol kin japuonj mbalariany ng'anyo makamagi thire yo machal nade sumno paro wakayuma tena.
Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jarik ni jamuod nyoyo gi boyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Jalno mohero dongruok ne ngima makiny. Para ne pap midhialo e Jo-Kenya mosetelo nyime e neno ni opidh yiende kendo rit bunge. Jogo matimo gigo mowinjore ne bedo gi alwora maber e higni mabiro. Mae momiyo wakelo mich mar Africa Champion of Trees Act Awards ma en chenro mokel kod Kenya Forest Service kod Blue Focus Africa Initiative. Kidienje aboro joloch 12 kod jaloch maduong' achiel ma japidh yien e pachoka. Nitiere omenda miloyo maromo $5,000,000, sigana matut mar jaloch kod mich moko mathoth. Ndikri kochakore tarik 1 dwe mar 9 nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani endi kokalo e actawards.org. Gimoro maduong' biro Sabatoni en odiochieng' mar Pathfinders, nyasi makende mar rowerewa mabeyo madongo ka gitegno kuom Kristo kendo giikore telo ne jomoko. Wakeloni weche manyien mopong' gi Roho Maler kokalo kuom jakwath Opere Nyaroya mondo mi wachiv kata wachop gimomiyo luongwano oluwore gi kaka wawinjo duol mochiwo luongno. Kod japuonj Nelson Ugola. Bed kimanyo gima Nyasaye okete chunyi mondo mane metim gi ngimani duto. What one watch? Pathfinders with Purpose. Injili ngima Sabato chakre saa 1 okinyi nyaka saa 3. Kik bai. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mani thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. This week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
ka Ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo Ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakoronga jong me ukang mugik mabenda bro bedo kasumo paro mopogore mabendi intiere godo kaluore kod ng'anyo mago mag jopuonj mag mbalariany mabende chopo hoydo chienge mano mar adek kintulu mar dakika 20 matine dakika 20 mabende wadong godo arwako pachi sumnwa kigonwa simu hinyiso ni intiere gwenge mage kapodono ni janyuol japuonj kata japuonjre tinyiso kaka ng'anyo makama osebedo ka kelo ni achiedhnade makoni kod kocha kokamano hasema ni moko kuom ote mabende intiere nyakoronga jwang ote ni yoro no lai mago ode machuok arede ka uchiel nono mbi mago ganda bende yudowa achiel kachiel. David Ogega iwacho ni Sharon Ramogi TV ler in Ogega japuonj iwacho ni japuonj to nego medo msara gine magimiyo ji terieko. Onyango iwacho ni in Nyango Ambudo if you have aparo ni man wasesomo weche mago kotendre kod omenda mago ma osebende kichwalo ne jo help. Iwacho ni kintiere gi 26,000 mag help which is your pocket money. What about fee? Haya. Mwalimu Stanislas Oduoro Onyango iwacho ni a university is a place to explore, research, and get self-organized. What's the essence of probation? As in, what do you want to achieve from it? Let the learner make errors and learn through experience. Apara na duoko janeno marwa, mabende na wacho kanyo ni nyithi first year negubediketi probation. Oyare Sharon apoyo tuak ma itayo no, berahinya kawasumo pach jopuonjre mago mag mbalariany. Nyisgini jopuonj mbalariany ng'anyo ne gini giwuona. To gendalo manyime wacho ni ma en mar jopuonjre masani erokamano ahinya. Ne nitiere jagoro mongirore mar NAT matije pod waneno nyaka sani. Aparo ni en ote mabende pod nidhi godo nyime gi kanyo. Ote machielo abro bedo kasomo kanyo mano mar janeno machielo iwacho ni ne nitiere jagoro mongirore maparo ni mano nasesomo kidwa ketna mana ote machielo. Duncan Omondi oyie iwacho ni I want to challenge all of us. I want to challenge all of you, just do what you do, please. Don't blame the government a lot. Ukipata mjengo, chapa. Aya, uwinjo. Kuido mjengo to, chapa. Mano Duncan Omondi banyisu ukanyo. Nikoro kuido mjengo, chapa. Kiki year teach. Ekini mabende pokwa kao karamuna simbe. Bende hayo na paro. Mabende jopinyo sibiruka uro. Mano kote ndreko. Paro mupogore. Achaka niko di Eriksen na pacho jopinyo ko bende isumo koso haide de ngat mangiso ni uchapa mjengo tin mano chani jopuonjre oritati do nyaka lecturers dogi okagiti paro no mna sama koro mna gima poda wacho cham gima prano nitie jomoko makodonje tijno obedo kam ing'e Nairobi kam mjengi chulo maber ibedo kichuli 600 700 odiochieng kodi ng'eno boko kwano boy kanyalo so 700 pile kara ang'o mo adhi mbele gi school but ober gi nyathi mojipanga maber iwacho tan aboga time weekend kata from this period ma lectures nitie ng'anyo ni ka classes o resume tadoke classes ka normal to moko to nitie makocha ko winjo mit pesa no okapar ko bodoke class kendo Ero kama na nyanga tangata mantiere koda wach moro kapoka ka round mogik mago mag ote mabende untiere godo aparo ni kichkoro thuolo bende dhi ka ngado wa Miriam gi wach ni mogik gi ote ma intiere godo samoro ne jopuonjre weche ni jonyuol e kinde mamoko kotendre kod ng'anyo mago mag jopuonj mag mbalariany. Paro man godo anyalo
wuoyo gi students wetena kamoro amora ma gintiere, wabedo gihore mana kamoro amora ma gintiere, be gibed very careful to the first years, be very careful with the senior students. Jogo witoga ji kabisa. Ne jonyuol be kamoro amora muntiere, I hope students nitiere kumaber, ok gintiere kumarach. Mogik to the government. Ingeni government mar Kenya ni anto kanene gima giwinjo is only strike. To strike mar kweni ok ber, seche moko nitiere kaka giwinje, seche moko ok giwinje. Seche moro ginyalo winjo mar fujo, seche moko ginyalo winjo makoro gima nyalo kwayo gitimiza nini mar lecturers, mondo lecturers odoge class, students owe bedo idle kama. Haito kama na inya paro maliu kanyuma bende hisomo. Billy? Anyalo mana kwayo ni ati students koluong ni ati ng'anyo moro wuok to giwuog gikonywa ng'anyo, kech mane gima chungo mondo ok walose ne gima sani, walose ne mbele mondo fuo mar ni government nyaka dhine gi strike koka gitimiza adigi orum. Mar ariyo ada kwayo students beni gitim gik makare e kinde ma classes ongegi. Inyamanyo kata gik moko, you know the units, inyamanyo sani nitie mbui, inyamanyo kaka isomo king'eyo gine. E course matimo anyalo advise joma timo accounting gi business related ni my time ma inyalo register for CPA. Koro inyatimo CPA, yudo time mar somo maber. Sani CPA nitie almost every town, wende minyalo time. Kasto anyalo nyiso onagi te. Sana koro anto koro donga ma Kakamega. Koro anyama kwayo onagi te ni ati wanini wameduru jiwore kumora mora ma wantie to kineno ka wadu ni gishida e mbalirian ku konye nyawadu jomoko konyore kigin. Koro wambe nyakwa konya kiwan gi an ga tribal in nature ma ng'atwa no emaneno ga ng'atwa. Koro kineno nagi wadu ka samoro ni gishida moro sani okonya yudo gik moko machal kama okonya yudo mahitaji modwaro ikonye. Mar ariyo ada kwayo ada muso jo masinde te mane anyiso mondo tuni ang'eni ginena kumora ma gintie onagi duto family okanya luongo nyingu nkech sa anya muso to ni gini jite. Haya. Gere maro ne gikaw. Okanya luongo gite ging'eny. Ang'eny gi ji mana kimiya luong ji abi. Okanyalo. Sani ko ni list no kisetane ging'eny dong koro nyaka machato ng'a. Ono bedo mana kaka koro Billy luongo jogi ero kama ne nya Billy. Ero kama na nya Ivon wach ni mogik debi. Wach kama mogik anyalo kwayo student mondo gitulia sana first years kigi engage timbe moko mabeyo manyalo keto ne gisomo. To kendo akwayo sirikal mondo gichul jopuonje pesa gi salary margi mondo wadok ke school wasom nikech mano en ketho mana sa. Mana kamano. Tiyo gar mna wote ne first years mantiere MMU nano ka jo MMU moko bende ro Ivon gimosika ni represent them. Gwane niso MMU gidembra Demba tukwe positive kila kitu itakuwa sawa with time. Ero kama na enya Erickson wachini mogik dibedang kotieko. Gimanya mogik en ni akwayo sirikal mondo gitem piyo ka nyalre kaber to mandi wadoge system kama kawaida, lakini kotamre to language magiwinjo maber ngama maringe ndalano ang'ema no kwaring koring matis to gibo winjo to kimia thuolo amose jiaria dek moro. Mokwongo mos nandhi ni the Mighty University of Nairobi jo skundwa te alafu to gi Gordon Opoapo kantie dala mar ng'ia Professor Bathi Ubuyu gi Mr. Samson Ochingo gi ji duto te ging'eny mokanyal tieko. Adwoko erokamano. To jopuonje uto kumosi mar mondo ni gimbe gitemo koso jopuonje to wekani.
Anta gunu kwa nenya kumbira choko kinyi makauno choko sebedo yo makare mana geno maro ni sirkal biro bedo ka winjo dwaro mago mag jopuonjre mbalariany mopogore mago mag piny owacho mar mondo mi jopuonjre ne kaka nyalo dok e skul mar mondo mi opuonjgi aya ka podo no golo memo umewa memo no ambe wale ne nyikwara mgajua ka podo no dwangro ng'anyo kata oyo tine kine mabende koti gonye igolo memo kwanza in bili kani wacho ni sadi Nairobi ka terese bedo kese jo masinde kagi golo ng'anyo kagi golo memo dongini Nairobi ka memo ko wuok kata sani tadok ng'anyo matera kuno memo kata wuok masani godhiambo to kinya awuok adok masinde modu to kotema to time yor ne mamuol donge mar mondo mi kikwani sirikal ni ok winj mamuol no gikiawa giero gimi itimo ga goko githorax emo mi pod nini wan kwa time diriyo dide tidhi neno kidhi luongi idhi go pesa ndie Kenya pesa ok ni onge an gimo mi na believe ni pesa ndie Kenya pesa moko mi diro kuonde moko adwa wacho mi winjo no ger kia ng'awa mar 2 million kia no gana kia odhi time empowerment kia timo no pesa ndie Kenya ang'o mi marwa makoro nego timnwa go gini maonge oro pesa ntie to pesa no dhi wuok to odhi wuok mana kwa join nikech aneno ka mar nini mi gipuza gineno ni jogo timo mos timo mana within wan kwa chake to atimo nyaka street Maka mega tema onge gimoro chenro mora madhi kun wa suspend peace mane mwaluongo ga kama wa kaw peace to waketo tenge komondi tidonge steko bendu nya janyuol nikech janyuol bende nitiere mane chirni ka jogi bende gitemo kaka ginyalo yudo yuto mar gima pile shida onge gitemo manyo yuto mano be wa respect to wambe wamanyo ngima makiny Ero kama na Erickson yun bende nitiere chuny boma ma Nairobi kaka joyuane bende kwede timbe usomo ne giparo nikech ka nuse dino ndara ohende ni bende dhi ka kethore kanyo be ino gima timre ga ng'anyo wachaka gi kwe maber lakini kwa chopo university way to gichako gitiaga stingeni you call a snake ka gichako to ubendo uchako mana kodi ka gibayo to ba kodi wanonge kodi gi koko wawuok kama ber kwa chopo kanyo to gichako tiagas koro ng'ato dugo ite leng dong samoro jok madonje ng'anyo makamagi nikech jopuonjre nyalo bedo ni ng'anyo to nitiere joma undu ma bende donjoga dong mago jatimre wasaneno gi kitu lakini okwedo ka students ena kama nyaka wanyaka yude tama moko bende ringo ku police no e morgi koro ko chake to wanwa dhi kama to bede careful mar mondo mi kik uhinyro kata kama nen mana gino marwa ni e odera ne kapok oromo juma manyien piny owacho biro bedo ka loso koda jopuonje mago mag mbalariany mar winjo dwaro margi nyaka rongo jwang yiena mar mondo miatike gi kanya sama moko kuom ote mantiere YouTube ka Manuel Gibrana aneno ote mari Denmark wacho neno achiel kachiel kintiere e university mano marongo Leviso Chieng in ben wacho ni well represented JMMU Otieno Hilary wacho ni Ramogi TV ler intiere gwenge mag Awasi Elizabeth Atieno in bira neno ote magi gi mamoko koko mano yino mar mun walor twak makama chendo makama na chako sapagaro mar okinyi gisani kalore kidieny mar bakoromo herkona nyako bedo kodwa chakre okinyi wuok tich nyaka kawuono en chieng tich abi chako ni mar mondo mubedi godira makare beda gunu herkona nya puonjre maben nantiere godo okinyi makawuono kum chopo kendo bila wach kodwa kalore koda twak maben no antiere godo wangene kaka ng'anyo makamano biro bedo kadhi nyime yudo chienge mano maradek nyakoronga juang oritioro masane ibedo godira maber nyinga Sharon nga warad juma manyena